nikech ne gikunyo ne giluoko aluoka gi lwetgi. Koro ne miyo gi tich matek. Koro tokeno to kwarwa nodhi nyaka Tanzania. Kano dhi Tanzania to kano duogo gi rieko mar kirengani. Mano lose ma bende sechego ne pod ochajo ji nikech ne ji kiaye. Kwarwa miluongo ni Ago. En mano introduce wach mar kirenga e area mar Makalda. Koro ji ne tolop gini mang'eny to ginyalo luoko gi kirenga mapiyo to gimake gi mercury. To by then bende moko ne ginyalo yudo ka omoke kirenga kanyo gol madongo. Koro nodhi kamano ma kendo tieng' mar ariyo donjo ma koro tieng' mar babwa gini. Gimbe gichak gi advance koro gigole nyundo cha gichak gikete stage machielo. Kanyo gi kendo tieng' ma koro marwa ni. Tieng' mar babwa gini gipok orumo gin koro wachako kawo lony kuom ka joma tindo kendo sani koro advance. Nikech yudo ka nyithindo masani giyudo ka moko ntiere modhi e school, ntiere modhi e university to gikoso tije. To yudo ka weche mag mulagi be gisomo e university. Koro giduogo gi apply gigi ang'owa e ground. Koro sani ogik technology ma yudo ka ng'ato nyalo invest. Jamagang matin nyalo dhi mondo mi oti matek kaka ne kurwago gi nyundo cha, onyalo dhi mong'iew crusher ne. Onyalo dhi ma o sponsor buke mokunye kadhi piny kendo gere standard maber mamne wasungo gere cha. Koro gini ochalo gima koro ena tich yore ne jogweng'wa kata ne community ma Magang aine. Nikech Magang ni bende ochala blessing ma Nyasaye noketo ne region moro. Kaka nyatiken kama agriculture ok dhi maber. Weche mag Magango ema Nyasaye nomiyowa gi weche mag nam. Koro sama weni area na aparo ni lowa Kanyarwanda ma Magang onge mantiere wach mar pith dhok to gi wach mar pura fuoto. To hapa Kanyarwanda gi Makalda koni pure lease mining area. Kendo pidho population maduong' kabisa. Kada bedo specific Osiri Matanda oting'o dhano mok this ne ji 3,000 makonyore iye kanyo. An gi area moro ni Konguru oting'o dhano mok this ne ji 2,000. An gi area mar Mikei oting'o ji 1,000. An gi area mar Aego oting'o dhano madhi 3,000. Kopa oting'o sani dhano madhi 5,600 makonyore e Kopa. Koro interest mantiere Kopa sani ni Kopa ni ene kama gurdak mar mula ma Mugori County te. Ene kama wasunge nogere nyaka kambi gi. Ma ki wuothe te yudo gige wasunge go kaka ne oger gi chon, kaka ne giringo chon. Kopa kanyo mane go e dak. Kopa kanyo bende mane gikete e site gi mane giole telling ma pod area nane mane gi almost telling mar 1.2 trillion tons tillings man kanyo mwago mani mondo serikal oyudnwa ket mwandu ma negi capacity mondo partner gi jopiny mondo mi at least team tillings mondo team ne value addition mondo at least okony jopiny. Koro Kopa ka e seche ndalo e duration stages gote en kama osabedo gi pi, an gi evidence go kabro tango ni. Ma ka jopiny okunyo madhi gimoro seche ndalo ma koth onge ka chieng' rieny ahinya to jopiny nyalo kunyo magig 100 feet to gichopo e pi. Koro ginyalo dhi beyond that nikech capacity mar go pipo notamo jopiny. Koro jopiny being ni nyithindwa gi gisabedo gi interest koro ne wabedo piny kaka stakeholders. Koro nwang'iewo masindwa. Wasolo pesa wa. Ng'ato koyo oyudo lopi moro luoko wasolo pesa wa to go fail kendwa. Ma jopiny osago pi for the last 3 years. Gisago pi makoro wasaga gike tunnel mokwongo mwakalo wagike tunnel mar ariyo masani pi nitie tunnel mar adek. Koro mwandu ng'e ni kimanyo bati to kaka imed kunye kodhi pinye kaka omedo bedo maber. Koro seche gi nitiere bende jo Chinese manonyiso interest. Nikech kuonde wasungu nowegi ne giweyo kuonde mamoko bende nodong' ka debris nodong' marach. Koro ne gibiro to giwuoyo gi community mag wacho ni wan gi mwadich god wadwa ni mondo ma debris gi ma percent gi this moko kaw gi. Momiwa mondo wagol kuonde gi wa clear gi mondo kodong' kama stable to koro kunyo kodhi piny. Koro toke ni mano osebedo ka timore for the last almost 10 years. Koro gimanyo kelo interest ni koro jopiny kosechandre mogo pi gik sani kore tunnel mar adek no jopiny kunyo masani koponi wuok iyudo longwana ntiere kama nyo gik ma kiwuok longwana achiel tinyalo gram 100 inyalo yudo gram 20 gram 100 sani bati percentage mar kama ikunyo no
en paset ne timo gimoro gram achiel timo $5,500 nyiso ni gram 100 ng'ato koyudo ten gi almost nus milion. Koro ma interest ma koro jo China nyono ni to jopiny gi ang'o miyo sani koro waneno mana ka ngima gi change. Number of gechi ming'iyo ka koro ng'eny ang'enya koro nigi bedo gi interest. Koro ka giyudo ka jopiny ochoko ma girego no to gidhi gikaw sample to giyudo ka koro sample cha ber kabisa. Koro kae ma China odhi onyisa interest ni koro embo dwani kuny kodhi ang'owa piny to wang'eyo nikech jowa pod technology ma pod watiyogo pod en ma piny to jogi nigi technology moingowa. Koro jopiny wacho ni awa kadang' jogi dhi ni koro gidwa kawo bugo namba 6 emen bugo mar godno gi bugo namba 9 nyiso ni ka gidonjo e bugo namba 6 no 9 to namba 6 ne breather margi to gi masin mane gidwa dhi keto nyiso ni automatic gidhi chamo buoye ka te George Bat nikech gingo jothuro gi technology. Koro ma jothuro wacho ni un timwa tima kaka nwawinjore ni unu chamo open cast to wan wachamo piny to bende all along gik mono winjore koro timwa weche mag pi no okogo ma pi wago mana kendwa masin wang'iewo mana kendwa. Koro dango kikwa sachopo piny ma koro wadacha